Referral Media Services ka okalo kuom nyakalondo mar Ramogi FM obedo gi tudruok gi kambi mar Coca-Cola mar chwalo mor ne jopiny e kaunti ma Siaya. Jolendo mag Ramogi FM no bedo gi thuolo mar kikore gi johera magi e bedo e mor kanyakla kod kambi mar Coca-Cola. Jopiny bende oyudo mich ma ogundho ka owuok kuom Coca-Cola kod singo mar sir mopogore opogore. Kaka nyikwa Ramogi jong'o kwayo uriuru kodwa kampen yen mar Coca-Cola mzito en 500 ml ma ibro yudo ni e gwenge mag Luo Nyanza ka indie gwenge mag Kaluo wabiro mondo wariure kodu en mondo wawuoth kodu wang'eyo ni seche ma wabet kwa riwore oganda joluo ero riwore yae tiji moro mapek aluya chot chieng' rieny iwinjo kidwaro gimoro manyalo konyi to iyudo ka Coca-Cola mzito emabro bedo ni ewi mesa. Kawuono wachako kod gwenge mag Siaya, wabro dhi kamano to wabro tiko kod Akala, kaeto kiny wantiere gwenge mag Kisumu, kaeto Joma Bay ritwa Joma Bay motiko go kiny, kaeto jo Migori ritwa uru chieng' tich adek kama kor wabro ng'ade mogik nikech kanye modhi bede machwo gi moko yuduto ni obed mana kok mzito kinde duto. Omiya t-shirt majaber mabro garwako kaachiel koda leso madhi miyo mamwa kaka mich tachako chwada e soda. Kora dok bondo ka yieng'. Coke mzito en Coke mokwongo en brand mayudore kamora mora e sizes lakini gi kawuono to en 500 ml.